sirikal pod odongo. Penjo mabende abiro gombo mar penji wadhi ane ir Charles ka nitiere kaunti ma Kisumu kaluwore ni koro ponono koro sirikal pod nitiere kod gope mag skunde bende geno nitiere ni ponono biro bedo carried forward ponono e tam mokwongo higa manyien kose koro ibiro tim nang'o. Charles korka kori ka nitiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono en kaka jalony e weche mag somo nyaka sani wasebedo ka waneno ka sirikal ma pacho ka osebedo ka deko ahinya e chwalo ne skunde omenda wanyalo wacho ni giko ne to nitiere pesa moro ma ondus matin ochwal ne skunde kaluwore kod kaka walero ne nyako Ramogi Juang kit kaka omenda makamago ibiro pog e skunde mago bed e day secondary schools kata junior secondary schools bende en omenda moromo mabiro konyo jopuonjre ahinya to gi sani ma pod gidhi mbele kod sombgi e tam mar adek. Charles ero kamano anyalo wacho ni running kata bedo ni jatelo mar school obed kata junior secondary kendo bed secondary school ichalo ng'ama run government to e government kaendi nitiere stages ma ji timo go budgeting, the budgeting process moting'o nyaka procurement, nyaka prepare procurement plan, nyaka prepare gik machalo kamago. Basi koro ka gigo timore to gi other expenses ma bende nitiere school nitiere gik mang'eny matimore e skundewa giendi ma samoro ng'ama pok obedo head mar an institution ok ong'eyo. Koro samoro e wang' sirikal ginyalo neno ni gibiro chiwo siling 22,000. 22,000 ni mokwongo adawacho ni ok oromo. King'iyo the cost of living index masani endi to gi pesa machalo kamano en pesa matin kabisa. To kendo mar ariyo ichiwe moleo. To kendo mar adek ichiwe kidam. Koro gik machalo kamagi endi bende biro affect somo in one way or the other in the long run, and therefore anyalo wacho ni mokwongo mana kaka colleague na owacho ka un ge studio kanyo ni pesa no ok oromo. To kendo mar ariyo obiro moleo. Mokwongo gima lit ahinya ni pesa biro ni wakawe kaka msara ma ng'ato chamo ni msara samoro idwaro ga ni ng'ato chamo koleo kabisa to the first day mar the following month. To ka ito samoro idwa yude tarik 12 mar the following month. Ing'e ni mano biro yudo isebedo gi gope makoro in ng'at ma biro bedo mana ni seche te in mana gi gope, seche te in mana gi gope. Gima chalo kama onego chuny head teachers mag those schools. Omiyo gima paro ni government nyaka organize itself mondo pesa gi kaber to schools oyude 2 weeks kata ka skunde pok oyepo. Mano e gima nyalo wacho kuom mano ni pesa tin to kendo ikete moleo onego kele chon mondo jopuonjo plan kode. Ing'e ni komi pesa kata ka chon tinyalo plan kode mana ka koro akaw a household ot ma ng'ato dake kiyudo pesa in good time to ing'e na biro pesa ni tin to mahitaji na ng'eny koro kar madho chai mar chak abiro madho strong tea tabiro timo kama. Omiyo en makosa maduong' ahinya kanyalo nyiso jopinywa ni mano endo ok en gima ber kuom running mar affairs mag a learning institution. Ilero kanyo makare ahinya Charles Akachka nitiere kaunti ma Kisumu kaduogo